Kisumu Laborers kawuono ne oyango moko kuom masinde mago mag gedo mago ma bende ne ginyiewo kod omenda mane giyudo e arambe mane gigoyo Tom Mboya. Giwacho ni omenda makama ne giyudo to kane gibago arambe mane osirgi kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto kaachiel kod jodito mago mamoko mawuok e duond bura mar ODM. Ka bende sani to koro giwacho ni omenda makamano kata masinde maket koda mago biro bedo kasiro rowere mago mawuok e kaunti ma Kisumu kae kachiwo negi thuolo mago mag tije mopogore opogore. Kisumu Laborers go sani to koro wacho ni kata Kisumu Laborers go okoni gibiro siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e lek mare mano mar biro laro kom mar jatend pinyno e kidieny mano mar ariyo e yiero ma ibiro bedo ka ibago e pacho kae higa mano mar 2027. Kane gitwak kod Kala TV, jokanyo ma Kisumu Laborers opako jatend piny Kenya moluor Laktar William Samoei Ruto kuom chung' kodgi motegno kokalo e chenro mar piny owacho motisi ni bottom up economy magikoni giseneno lembene. Giluonga ne Christopher Onyango, ane organizer mag Kisumu County Laborers. Wago erokamano maduong' ahinya ne arambe mane otimnwa Tom Mboya kokalo kuom chair lady marwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga kod ker marwa president marwa William Samoei Ruto. En arambe madhi empajowa nikech magi weche ma president osebedo kalando karanen bottom up adier. Jowagi osebedo ka chandre kabisa. Jowa koro dhi winjo maber gik ma masinde mano nyiego. Masinde gi wasego kwandgi ni gin masinde ma kochopo higa achiel ang'eni wan gi gimoro 8.5 million account kendo gine dhi ndiko jowa malach. Wanyiewo ka masin miluongo ni cranes, wanyiewo cranes ka, to wanyiewo crane winy, wanyiewo ka, to wanyiewo nyaka mixer, to wanyiewo vibrators, wanyiewo nyaka mixers gi vibrators. Nitie nyaka rollers ma wanyiewo mabe nie yo biro. Bende gilero ni masindego mag gedo koro dhi konyogi e neno ni kwan rawere mathoth e kaontino oyudo thuolo mag tije ei sektano mar gedo ka gijiwo ng'eny rawere mondo koro ni ondikre ne somo mag tije lwedo motenore gi weche mag gedo. My name is Colin Songwany. I am the spiritual leader for this group. Inviting the youth to get involved into vocational studies where they can do these manual works. We are now getting old, as you can see, but we want to bring more people into this sector. As they come, we want to give them hope as them that have served in this very, very sector, so that when they come, we are going to build their hopes so that they become people who are ready to serve the nation. Kindego bende ne giyango sir margi motegno ne jatend piny owacho masani mar neno ni obed e telo mar ariyo kochopo yiero maduong' mar 2027 of serving this nation. As Kisumu County Laborers, we are declaring that we are going to stand with our president for his second term regime. Kisumu Laborers power. Kisumu Laborers power. I've bought the equipment that were meant for this particular arambe, and they are ready to work with the national government, and they are ready to ensure that they vote and ensure that the president and the entire nation should at least get back to the second term of his bid of the presidency. MCA Mamigosi Mikai Pamelo Odhiambo ma bende ochopo e nyasi mar neno masindego opako adier kod bidhruok mar jokanyo ma Kisumu Laborers kendo jiwo jokanyo e sectors mamoko e kaontino mondo obed kod riwruok motegno wirani mane yo kende minyalo nen kaka ikonyogi e yo mayot. To jogi ayiego nikech kano omigi pesa te ginyiewo masinde madongo dongo magi dhi tiyogo tije madongo mapok otimore ka. Koro tijegi ka gitiyo, familia magi dhi yudo kaka chiemo, nyithindgi dhi yudo kaka dhi sikul, kendo a job has been created ma jok moko dhi tiye gigi. Ero uru kamano jo leba kuom tiyo gadieri, omi udhi encourage jomoko. Kata kochako luongu arambe, waneno gima utimo. Pod wadhi biri arambe mondo wakelnu lori ma unyalo ting'o go gigi kumanyo godo tije. Koro wa encourage other groups in Migosi. Timuru gima jolebo timo mondo uyud kaka unyalo konyoru. Nikech ngima tek, piny oridore, to ji nyaka ti gi wigi kaka jogi otiyo gi wigi. Felo Gobliso Cheng, Kisumu County, Kala TV.